Ramogi juanka mora maintiere ageno ne odiochieng' mari odhi yo makare kaka wuono nieri Ramogi waiko ni weche mathoth kamoting'o chenro ma piny owacho nitiere godo mar neno ni chenro mar duoko chien mok kuon ok en gino motimore nyadichiel to lal kende to en gino mokawo thuolo malach. Bende nitiere kanda moro mayande wuotho weche go kata mbui mar oganda mar nyathi moro mar Nyamninia Primary School manitiere kaunti ma Siaya kabende kasane migawo mochung' ne weche mag somo dhi nyime koda timo nonro mar ng'eyo gima notimore manomiyo nyathino chwad e yo machalo kamano. Ramogi magi kachiel koda mamoko magi e weche ma wamiyo pek e chenro ni. The particulars of the three counts are the same, that on the night of the 23rd and 24th of June 2016 at Soweto area in Mlolongo within Machakos County, jointly with others not before the court, they murdered Willie Kimani Kinuthia in count number 1. Achich marang'wen e buch nek mar Willie Kimani owe thuolo ka achije mamoko adek omaki. Raila otero kisera mar ombulu Trans Nzoia gi Bungoma ka William Ruto medo lombo dho wadh nam chumbi. Do the normal buying. There is no need of panicking and going to buy and stock maize flour because government is committed to ensuring that there is still a supply of maize to the maize millers. We have already negotiated sufficient quantities with the government of Zambia. Piny owacho ogolo bilion 8 mar gayo medruok bech mok kuon. Machiegni Ramogi par ni nyalo chwalo na ote mari kitiyo koda namba wa manari adeka uchiel nono bende kikwi wil mar luo wa e mbui mag oganda mopogore kama wadhi nyime koda twak e weche manyien matimore koni kod kocha. Nyinga Simfros Okinda machiegni. Migawo mar somo kwedo chweto mar japuonjre moro ma jaklas 8 e skul primar mar Nyamninia manitiere kaunti ma Siaya mawachore ni japuonj nyochwado kuom rem yudo maksi 400. Migawo no osendhiyo japuonj no kendo nonro dhi nyime e migawo no osingo miyo japuonjre no ratiche. E kanda moro manyo nitiere e mbui mar oganda, nyathi moro ma jaklas 8 manyige Bravin Ochudo ineno ka ywak malit kotang'o alama mag del manitiere dende. Nerea Anyango ma en min Bravin wacho ni en gima lit ni nyathine ichwado e yo marach kuom mana rem chopo maksi madwarore. Ne en chieng' tich adek, naonge machiegni lakini sim noluonga. Ne nyathina ogo marach, to en e dala jirani moro mondo adhi ang'i nyathi. Nakawo thuolo mara kaka janyuol. Bunadhi. Kana dhi nayudo ka ji bende ne ni kanyo gi nyathi. Nyathino go adier. Madende nyathini king'iyo kata tok nyathi. Okuot. Tapenjo nyathini Bravin, itimo ang'o? To nyathi onyisa ni chwado gi nitie penj mane gitimo to max 400 onge. Anyuola mar Bravin koro kwayo piny owacho mondo ru nonro mondo nyathigi oyud ratiche. Dwa nyathina no oyud ratiche kuom japuonj mano chwade. Kata ej ticha onge atwa moro mosekawo. Kura kwayo sirikal mondo kawo japuonjno atua. Jagoro mongirore migawo mar somo Julius Juan okwedo wach mar chweto makamano kowacho ni nonro dhi nyime mar neno ni nyathino yudo ratiche. Migawo no bende osingo mar miyo nyathino rit makare. It is extremely cruel for a trained teacher to punish a learner so severely simply because you have not attained a specific mark. And I want to mention to the country that our investigations are on. Of course, we have narrowed down and we have identified the school. And as I talk now, we have our regional director for that specific region and the security officers in the school investigating the matter. We have made the teachers, after counseling the boy and reassuring him that he will be protected by the government. And that is our duty as the Minister of Education. OCPD Mayala Charles Chacha oyango nonro ni kowacho ni japuonjno kasani osendhi. Chweto mar nyithinde skunde ne osegol kendo en gima nyalo miyo japuonj yudo kum koyude gi ketho. Kata obedo ni jomoko to dwaro mar mondo miyo duoke.
Martha Karua wacho ni sirikand Azimio la Umoja One Kenya Alliance dineno nigi keto maino gi maduong' e rito mwandu jopiny. E kisera mar ombulu manotimo e kaunti ma Kiambu, Karua wacho ni jo-Kenya lalo bilion 2 odiochieng' ka odiochieng' e chenro ma okel dongruok ne jo-Kenya. Kotene gi jotelo mamoko mag gwengego osingo ni gibiro yudo pi machuer e udi e chenro mar dongruok makono. Waporaji wanakutoa ugali kwa mdomo. Umesikia rais akisema tunapoteza bilioni 2 kila siku. Wakenya ni 54 million. Ukigawa 2 billion to the 54 million ni kama kila Mkenya, hata mtoto amebebwa, amenyang'anywa shilingi 40 kila siku. Ushindi uwe ni wa kutosha, hata mtu alikuwa anataka kukataa aone hii imeenda. Tumeshika. Tutapata maji iko kwa Karemeno Dam kabla maji ende Nairobi. Hapa kwetu lazima tutakunywa maji. Kapod wantiere wechego eko mag siasa, en jalup William Ruto e ng'wela rokom tend piny kokalo Kenya Kwanza Rigathi Gachagua otero kisera mar ombulu Kirinyaga. Koriwore gi gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru giwacho ni agenda gi oting'o rito jodak ma Mount Kenya koting'o jopuonj, ruodhi kachiel kod obila. Ne olimo gwenge mag Rukanga, Mwea kod Kiaragana. Serikali ya William Ruto itapiga marufuku mambo ya delocalization. Wewe utafanya kazi pahali uliandikiwa. Tena tutaongeza walimu ndani ya miaka 2 kwa sababu hatuna walimu ya kutosha. Hata machief na assistant chief tutaangalia mambo yenu pia. Huyu Gachagua na Ruto wamesema watende kazi. Maneno ya ukulima, maneno ya maji. Jana tumekuwa na Gachagua kule Nyandarua wamesema hawatatokezea 70% ama 80%, watatokezea kupigia Ruto na Gachagua 98%. Jalar Compton piny gi otiko maduon buch Roots Mano George Wajakoya owacho ni okodhi chopo e twak mar jotend piny mochan tich ariyo juma manyien. Wajakoya mane timo kisera mar ombulu e kaunti ma Garissa owacho ni duol mar IBC oseng'eyo ng'ama dhi loyo e yiero mar dwe mar 8 kendo twakno ok dhi loko pach jo-Kenya. Omedo timo kampen kouso manifesto mare mowacho ni ber mar chiero uchumi ma pacho ka. Nyinyi waandishi nyinyi, mimi nawaonya hivi, hiyo presidential debate mimi sikuji. Mumeenda kuleta sheria nyingine ya upumbafu ati mnasema ati tutakuwa na 2 tiers. Ati watu wakisema opinion poll ikisema 5 na juu. Nyinyi mnatubagua kwa nini? Si mndu wachie huyo mzee nicheze na yeye na huyo na nini? Ramogi kawadhi nyime gi wechego eko mag siasa. En jalup jatend piny Kenya migosi William Ruto koro seyo riwruok mar Azimio la Umoja motuo ni sani owuok oko mar rakore gi apisas mag duol mochung' ne tayo chenro mag yiero e pacho ka. Ruto mane loso Mombasa koni meko mag apisas mane oyudi kod kalatese mag IBC e alap mar ndeke ma Jomo Kenyatta en mana achiel kuom yore mag temo buogo jogo mabiro tayo yiero no. Jafwambo mar Ramo kawuok Mombasa Joja oko nigi ler mathoth. Ramogi wachno waluoni kod kukumare wabiro kelo ni kanyo e sama odonjo nwa ka kamano wakao yoyo machuok wadugo gi weche mathoth. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there.
And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa na story. Wherever you are, just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Jothurwa, thuolo ochopo mar yiero kit ngima midwa dago in kaachiel gi jogo migenorigo ei kaunti wa ma Homa Bay kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Kaka japur, idwaro ndara mabiro konyi tero mwanduni e chiro mondo iyutie. Ijalupo, be idwaro arita makare e nam kod chiro maber ne rei. Idwaro gi lupo manyasani gi kar loso rech maber ne chirni ma oko, nikech mano ema biro miyi nengo makare. Ujo ohala matindo tindo, be un gi lek mar dongruok kendo bedo madongo mamedo yuto. Jopith jamni be dwaro arita makare ne jambgi, thieth nyaka mar yuto. Irawera moseyudo tiegruok, donge in gi lek mar yudo kama inyalo tiye ei Homa Bay ka? Mine wetena, dongu dwaro pi maler, thieth makare gi wuoth mayom e apaya mabeyo. Tiende ni in gi geno mar dongruok. Magi duto nyalore e Homa Bay ka. Tarik 9 dwe mar 8 higani, kik iloke gir tema. Tim yiero makare, yier Gladys Wanga gi Oyugi Magwanga e Ten County mondo wachop geno wa mar dongruok. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Ma opogore en mor nyadiriyo, puonj nyadiriyo, kod yore mag manyo mor kod yueyo nyadiriyo. Ka watudore kod osiepe moa kuonde mopogore opogore e Kenya ka, yud thuolo mar bedo mamor kod miel manyasani. Taekwondo, mchongwano, nasikia kina Briana ni wadozi hadi wanapeleka kuku kwa kinyozi. Dusruok, Uongo ndo wewe. kod moko mamit. Sitandawili. Rogo mar nyithindo mana e Ramogi TV. Jomolo chomor ni e dala ruo. Iloyo lwe ni yudi. Jomolo lwe mor ni e dala wa. Iloyo lwe ni yudi. Jomori chomor ni e dala wa. Iloyo lwe ni yudi. Opak Ruoth Nyasaye. Ma jatich Ruoth Brother Wycliffe Oruko. Mondo iyud wendane kaka skiza tim mari di mana *860 *415#. To parie ni Ramogi TV enie ot mar jower te. We shall legalize weed. Professor George Lushiri Wajakoya, mar Roots Party. Semeni Baba Kea. Baba Kea. Raila Molo Odinga, mar Azimio la Umoja One Kenya Party. Unajua mimi sina pesa ya serikali ama ya kashfa. David Mwaure Waiga, mar Agano Party. Tunasema kazi ni nini? Kod William Samoei Ruto, mar Kenya Kwanza Alliance. Presidential Debate 2022. Kiki lok chenroni. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Let me tell you, I know my rights. Iparo na nyiewo sofa na mondo jokongo bi otiek nago kuso. Kucha gi sofa motimo chwarni. Giminyalo konyo go mama ni kata chielo. Ya wan gi nyithindo adek. Machielo ne kedo ne ji mchele kongo. Owacho ni mondo wachno dwa wuono. Teacher di. Doluo. Karibi biro ga kaya. What was I doing with the landlady? Landlady. Ni tich mami nyakete.
Machiegni kendo riwruok mar Kenya Kwanza oseyo piny owacho kuom mako japiny Venezuela moro mane ogwel kod duol matayo yiero pacho kae konyogi e keto mise mar tiyo kod lony manyasani e yiero mabiro. Kagiloso kod jofwambo weche log tich maduong' mar campaign mag jalup jatend piny William Ruto, jotelo golieko ni nitiere chenro mar sanda pisas mag yiero kaachiel gi chocho yiero mabiro. Bende ne gibuogo mar biro keto e lela chenro mar piny owacho ma biro chwalo duoko mar yiero ataro kod mano mar IBC. It's a scheme to harass and intimidate not only Kenyan electoral officials and staff, but even foreigners who have been contracted to conduct this election. So we are calling them to order that we are aware of your scheme. We are aware of even where you have established in private buildings a backroom IBC sort of transmission center. We will be talking to the country in due course. The incident yesterday is a very unfortunate incident. And as Kenya Kwanza, we think it was wrong for the state to go ahead and intimidate an independent electoral commission that the Constitution has provided all the powers to conduct this election as it wishes. We do stand with IBC in maintaining and retaining its independence to make sure that this election is free and fair. Kawadhi nyime wechogeko mag somo ni chenro mar chako timo yiero mag skunde sekondar ne jopuonjre mag grade auchiel biro chako rayanga tarik 15 nyaka tarik 30 mar dwe mar 8 higani. Mane oyang kod jatend migawo mar somo mane twak e kinde yawo ayanga apise manyien mag NEC e boma ma Nairobi. Judith Omondi ni kod ler mathoth e wi twak mar Magoha. Tarik 30 mar dwe mar 8 biro bedo odiechieng' mogik ma jonyuol kod jopuonj biro konyo e jopuonjre mag grade mar 6 yiero skunde mag sekondar madundo ma gibiro gombo dhiye higa manyien. Magoha okoni chenro ni ibiro yawo ayanga tarik 15 mar dwe mar 8 kokalo e yor mbui. Transition of learners from upper primary to junior secondary school under CBC will be guided by the assessment outcomes of the Kenya Primary Schools Assessment KIPSEA. Kenya National Examination Council will open a portal from 15th August to 30th August for the grade 6 learners to do their selection for junior secondary school in readiness for placement. Mok tin ne jopuonjre milion 2.5 igeno ni biro timo penj maduong' e skunde primar ma pacho kae. E kwan ni moheo milion 1.2 gin jo grade mar 6 kod jopuonjre mag klas 8 mok tin ne milion 1. Jopuonjre gi duto kaluwore gi dwaro mar migawo mar somo mar 100% transition igeno ni biro riwore kod skunde sekondar higa manyien. January 2023, approximately 2,512,467 learners are expected to join secondary school education. So whoever is going to be in charge of this process has a pot full of soup to consume, and that soup has pepper inside. Penj mar grade mar 6 oseikore kaluwore kod jatend migawo mar somo kendo kit somo 13 mag lai manyien mar somo ibiro time kidienje 5 kata subjects 5. Mae dhi ting'o somo mar kwano, Kisungu, Kiswahili, science moting'o kit somo 4 kod somo mar kit oganda kata social studies mabende oting'o somo 4. From the analysis of the scores that schools have uploaded, it is evident, CS, that teachers have been very professional in the process. The kind of narrative sometimes that is created out there that we can't trust our teachers. We have evidence that we can trust our teachers. There's a misconception that we are examining children in 13 subjects. It is not true. There are 13 areas, but the papers of examination are just 5. Jopuonjre duto ibimi thuolo e kuonde somo tema pacho kae mag piny owacho kod mag ji giwegi. Learners shall be offered placement in all existing registered public and private secondary schools. The Ministry of Education will undertake registration of all junior secondary schools
as standalone institutions established from existing private primary schools as long as they have complied with the minimum requirements of classrooms and having a fully equipped laboratory. Ikruok duto ma migawo mar somo keta yanga odiochieng' ma kawuono en mar neno ni moloyo jopuonjre milion 1.2 mag grade mar 6 oriwore kod sekondar madundo higa manyien. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi apisas mag obila Frederick Oleleliman, Stephen Cheburet Morogo, Sylvia Wanjiku Wanjoi kod jal mane miyogi malingling Peter Ngugi Kamau oyud gi ketho mar nego ji 3. Achije ang'wen go itudo kod nek mar Josephat Mwenda, okil mare Willy Kimani kaachiel kod jariemb nyamburko mane oting'o gi Joseph Mwiruri. Mosenindo Mwenda ne omako bura ne obila Leliman, gima doho yango ni ema ne omiyo obila no ne dwaro nego Mwenda. Bura no dok e doho tarik 23 dwe mar 9 mar chiwo thuolo ne joneno mamoko. Ray Polo nigi ler. Bura mane ochakore higni 6 mokalo kayo karumo ka doho ma Nairobi kawuono oyudo ji 4 kod ketho mar nek. Doho oyango ni nonro tudo apisas mag obila Frederick Oleleliman, Stephen Cheburet Morogo, Sylvia Wanjiko Wanjohi kod jal mane miyogi malingling Peter Ngugi Kamau gi nek mar Josephat Mwenda, okil mare Willy Kimani kaachiel kod jariemb nyamburko mane oting'o gi Joseph Mwiruri. PW 19. Jang'ad bura Jesse Lesit mane yalo bura no kawuono e doho ma Milimani Nairobi olero ni nonro yango obila Frederick Leliman kaka jal mane omako ne Mwenda sadha kalore kod bura mane Mwenda ochwalo e nyim doho ma Mavoko ni obila no ne make kinde ka kinde. Leliman en achich mokwongo e buch nekno. The P3 form shows that the second disease was shot on the right upper arm and the upper chest. The first accused evidence that he hit him on the right breast is not supported by the doctor's findings. In regard to motive, I find that the threat to loss of his employment was serious enough to have caused the first accused person anxiety and must have driven him to plan the attack on the second disease. Of all the accused persons in this case, the first accused is the only person charged in this case who had a motive to harm the second disease. The harm to the first and the third disease was collateral damage just because they happened to have been there when the second disease was kidnapped. His explanation about the radiophone Exhibit 25, just as his alibi defense, is unreasonable, incredible, and is not plausible, and therefore I reject it in total. Nonro matut mane otime simbe obila ariyo Frederick Oleleliman kod Stephen Cheburet Morogo keto gi kuonde duto mane mosenindo ne okaloe kapod gi ngima nyaka kama ne ringregi okwanyie. For the first, second, third, and fifth accused, I'm satisfied the prosecution has proved the case against them beyond any reasonable doubt, and therefore I found them guilty of the 3 counts of murder, contrary to Section 203 of the Penal Code. I accordingly reject their defenses, find them guilty as charged, and convict them accordingly under Section 322 of the Criminal Procedure Code. Lesit olero ni obila Sylvia Wanjiko Wanjohi mane ni etesend obila Masio Kimau ne okondiko lipot moro amora manyiso ni Kimani, Mwenda kod Mwiruri ne opandi etesend no. Bende Wanjohi emane nigi ofungu mar kama ne odin ne ji 3 go. The evidence of the crime scene officers, I find that if the prosecution establishes that the 3 deceased persons were taken to the cells on the 23rd of June, the third accused who was on duty as cell sentry and report office personnel saw them and therefore knew of their presence at the post. Jang'ad bura no bende onywando Peter Ngugi Kamau mane konyo obila e luwo ji 3 mane onegi. Doho bende ne othicho oko kwayo mar Kamau mane dwaro ni doho oti kod lipot mane oloko. The fifth accused added new names, Mr. Brown, Waingo, and Mwaneki. He also decanted the role of the first accused from being the mastermind and planner of the murders to being a facilitator and an entertainer. Now, having considered the confession and the sworn defense, I find that the structure
and the main features of the information the fifth accused gave in both these statements remained intact, and therefore it does not make any material difference or create any doubt as to the fact the incidents discussed in the statements took place. Confessions without other evidence, there is sufficient evidence to sustain a conviction against the fifth accused. Kata kamano, achich mar ang'wen e burano ne oyudo fuong'ruok. Doho ne ong'ado ni obila Leonard Mwangi onge ketho. Lalima ne onyiso doho ni ne omiyo Mwangi simu moyiedhi mar obila ma ithoro dendi ni over mane otigodo chieng' nek. Kata kamano, doho ne oyango ni over mane Mwangi ne nigo ne nyien kendo ne pok otiyo kata matin. For the fourth accused, his alibi defense has shaken the veracity of the evidence of the prosecution against him, being that of the fifth accused alone, and therefore I gave him the benefit of the doubt and acquit him of all the 3 counts of murder under Section 322 of the Criminal Procedure Code. Burano dok e doho tarik 23 dwe mar 9 mar yango kaka nenek makamano ne ohinyo anyuola mosenindo. Ene odiochieng' ma bende igeno ni doho biro yango chieng' ma ibiro ng'adie burano mogik. Ray Polo, Ramogi TV, Nairobi. Migao mar thieth e kaunti ma Mombasa kawuono bago romo gi jodak e od bura ma Mvita i majengo mar jiwo wach yudo chanjo mar gawo tuo mar corona. Giwacho ni gidwa ni jodak makono mar mondo miyo odhi okaw chanjo no mar gayo landruok mar tuo mar COVID-19. Wa launch booster mar 2. Kaka wang'eyo, nyocha wayudo chanjo mokwongo mar 2, then yudo booster achiel, lakini kawuono wa launch officially booster mar 2 ne jok moseyudo booster mokwongo. King'iyo data marwa, ji 10,300 moseyudo booster mar mokwongo. To Mombasa County wasechanjo ji 470. To second dose osemiyo ji 250. Omiyo jomejo mosekalo dweche 6 nyaka ne giyud chanjo mokwongo kata booster mokwongo, onego bed ni biro booster mar 2 nikech sama iyudo chanjo mar corona bang' dweche 6 kinga mar deni chako dok chien. Omiyo kawuono wan gi mor kabisa ni wa launch officially booster mar 2 mondo jowa mag Mombasa oyud kinga maber mar del. Duol makedo kod weche mag yedhe mamero ji e pacho kaeri na kada kokalo kuom jatatije mare Victor Okioma ogolo siem mager ne kweth josiasa mamiyo jende kong'o kendo tiyo kodgi e kelo tulo e buche mag siasa. Ka omedo ni en gima osenyisore e lela kendo nyalo rocho arita kwe. E romo mane duol no timo kod ojende mawuok e kaunti ma Kisumu kawuono, Okioma jiwo ojende ni obeda kicha kendo thegre kod timbe maundugo. Jalup County Commissioner Maseme William Oleka Kimoni to korka kore ogolo siem ni migao mar arita kwe biro kawo okang' mar chik ne ng'ata madibed kod paro mar kelo tulo e kindegi mag yiero. As the authority, we make our contribution by engaging the young leaders so that they can go out and engage those that they lead and encourage them to be, ambassadors of peace. And the objective is to have an electoral process that is free from violence and from conflicts and from disruptions, and a conducive environment that will allow individuals to make their own choice without, undue influence. A lot of times, youth are used to perpetuate violence, and they are given drugs, alcohol, to cause violence during elections. They are sponsored by candidates against their opponents. We are preaching that we want peace before, during, and after general elections. We have prepared to provide enough security to cover all our polling stations so that voters can come and vote in peace and they go home.
Joan Pure County Masia ochako chenro mar jiwo yore pur kokale chiwo mwandu mabechgi odewo fuku jopur. Riwruok mar Siaya Agro Dealers Association owacho ni gichako yor lony manyasani magibiro bedo ka ginono bech mwandu go mar neno ni jopur ok ochulo bei mamalo. Migosi Okoth motelo ne riwruok ni owacho ni gibiro tiyo machiegni gi jouso mondo oyud mwandu go e bei maber mar wero. Wasenwang'o ni kinde mathoth jogo modak e gwenge ok nwang' variety mag gik mitiyogo e bech pur. Enwang' ka en mana fertilizer aina achiel kende ma gin go, en mana kodhi aina achiel kende mayudre machiegni. To wadwaro ni gibende ginwang' gik ma joma ni taonde nwang'o, varieties mopogore opogore mag lony manyasani mobiro mag fertilizer, kothe mopogore opogore mondo wachor e gwenge. Jalub jatend piny Kenya Migosi William Ruto koro seyo riwruok mar Azimio la Umoja motuo ni sani owuok oko mar rakore gi apisas mag duol mochung' ne tayo chenro mag yiero e pacho ka. Ruto mane loso Mombasa koni meko mag apisas mane oyudi kod kalatese mag IEBC e alap mar ndeke ma Jomo Kenyatta en mana achiel kuom yore mag temo bwogo jogo mabiro tayo yiero no. Jafwambo marwa kowuok Mombasa Joja oko nigi ler. E odiechieng' mar adek kadhodh nam chumbi, jalup jatend piny Kenya William Ruto ne otero kampen mag Kenya Kwanza e kaunti ma Mombasa e gweng' ma Old Town e od bura ma Mvita kaachiel kod Changamwe. E romono, Ruto ne oseyo riwruog Azimio la Umoja motuo ni ema ne opango chenro mar mako apisas mayande ochiwnegi orak mar goyo chapa kalatase mag IEBC e alap mar ndeke ma Jomo Kenyatta e boma ma Nairobi. Jana mulisikia ya kwamba walipanga ati watu wa IEBC washikwe, ati wafanyiwe intimidation, ati watishwe. Mimi nataka niwaambie watu wa kuzimia, Azimio and your project, we are telling you, we will not allow you to intimidate IEBC. We will not allow you to manipulate IEBC. The people of Kenya are ready for elections on the 9th of August, and you will do nothing about it. Jatelo no ne bende oramo moumo ye piny ni yiero mabiro nyaka to tim mana yor lony manyasani midendo ni digital. Wanataka kuturudisha kwa manual register ndio waende huko wakoroge mambo. Sisi tunawaambia register itakayotumika ni ile wa Kenya wanajua ya digital register. Kila mtu ataenda pale na biometrics yake. Hakuna maneno ya manual. Wachaneni na IEBC na Chebukati wafanye kazi yake. We want free and fair elections. Chebukati, wewe fanya kazi yako. Usisikize sisi, usisikize Azimio, wewe sikiza katiba na ufanye kazi yako. Jotelo kadhodh nam chumbi kotel negi kod gavana makilifi Amazon Kingi kaachiel kod nyawadgi makwale Salim Mvurya to ne jonyiso jodak ma Old Town negin kod geno ni tend William Ruto ema biro rakore gi midhieche mokwako kadhodh nam chumbi. Kiwa wewe una ushawishi mkubwa kwa Uhuru, ni kwa nini leo hii usimshawishi Uhuru aregeshe utendakazi wa bandari hapa Mombasa? Kwa nini akija hapa anasema kwamba paka awe rais ndo aregeshe utendakazi? Tarehe 9 mwezi wa 8 wakati tunapigia William Samoei Ruto pwani nzima, tumekubaliana yale mashamba ya mabwenyenye yanunuliwe na serikali na wananchi wapewe title deed. Jotelogo ne komachielo jiwo jodak ma Mombasa mondo mi jowuog oko kar rombgi mar goyo ombulu ne riwruok Kenya Kwanza magituoni mabiro kelo lokruok ne jodak to chutho mago mayuto gi ni piny. Sisi tumeamua kutembea safari si ya kutafuta umaarufu wa kisiasa, bali safari ya kurejesha heshima hapa Mombasa. Tarehe 9, amkeni asubuhi na machweo, muende mkapige kura ili tuweze kurejesha hiyo bandari tarehe 10 hapa Mombasa. Sisi tutahudumu kwa usawa kwa kila mtu. Tutarejesha huduma zetu kwa kila mtu. Na sisi tutahakikisha zile dhulma zote zilizotokea kwamba watu wa Old Town si raia nusu wa Mombasa. Hebu watu wanasema tupeleke mzee Bondo. Very good. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.
Kapod wantie weche mag siasa ni kweth mar Azimio koro kone oganda mag dhoudi ma opogore ma odak Trans Nzoia ni kigibed kod luoro to gimed mana dak e twech achiel. Odinga gi Lange oseyo jatend UDA William Ruto e kinde mokalo kuom wacho ni alwora ma Kitale en mar oganda moro achiel kendo joma moko onego dar. To kaka jafwambo marwa Eric Owenga lero, kwethno ne obago kisera mar ombulu Trans Nzoia. Siku hiyo tarehe 8 ikifika, hakuna cha kulala kwa vijana. Vijana mnakesha mpaka asubuhi. Sasa unafungua kituo mko pale. Wazee wakija mnawasaidia. Wale wagonjwa mnabeba mnapeleka kule hata na wilbaro. Sawa? Wakati wa baba akiwa prime minister, sisi tulikuwa na mawaziri, tulikuwa na attorney general, tulikuwa na permanent secretaries. Baba akienda chua sisi tumeenda. Tayari ametupea speaker, Marende yuko hapa. Tayari ametupea Oparanya, tayari yuko hapa. Ruto anachukia Chinyomia Waluya. Anachukua pesa, anatupia Moses Wetangula na Mtavadi vile mtu hutupia kuku mahindi. Mimi ninamsihi Baba the 5th. Yeye akionekana na Ruto anampatia heshima yenye hastahili. Kama yeye hataki kuongea ufisadi, Baba, don't go to any debate with that thief. Vihiga wako hapa. Kule Busia wako hapa. Bungoma mnakurudisha nyuma. Na mimi nataka nyinyi wa Bungoma mtembee na sisi pamoja. Hii uchaguzi imekwisha. Na utafiti imefanywa ya kwamba Baba ndio atashinda kwa zaidi ya 70%. Ile kitu imebaki ni moja peke yake. Sisi wote tujitokeze. Hey! Wamama hai. Tuko site. Zima simu. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Be injal molap dogenda onelaro komoro moro ma siasa to dwala dosira mari e yo makare e nengo moyweyo. Ornwa email e ramogis@rollmedia.co.ke kata yo atol ne Moses e namba mar 0725414032 kata ne Nicodemus e namba mar 07285985. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ni urithi tunaoachia wajukuu wetu. Nyumbani ni upendo na usambazaji wa upendo. Nyumbani ni furaha, umoja na kufurahikiana. Nyumbani ni usalama. Nyumbani ni kazini. Na kazini ni nyumbani. Nyumbani kiu inamalizwa. Na kusaidiana kwa lolote lile. Inadhamini mafanikio yetu. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani, azimio nchini. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, gira bala kwasi wad gira Rajabu.
Kododhiambo, Wuonyangege. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Edwin Okoth ka Nairobi. Ma Ramogi TV. Kitume mawakelonu otenore endhadhu magi. Kawa kikogi makare. Yudutume miero mapachoka. Weka mamzuka umepanda twende paka chini. Kod pinje maoko. Baby follow my command like zombie. Echenro mag tiedero. Ngoma uwake. Akimwaga pesa ndalegeza. Tum Dagmor. Ramogi Night. Getira diane gala. Magite mana Ramogi TV. Injili kelo mor, Injili kelo kwe chunywa. Injili kalo, wakelo nu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla, kendo wajiwore kachie. Machiegni paw tuke jaloch e Olympics kendo jaloch e ng'weye mag piny mangima e ng'weye mag mita 1,500 mano Faith Kipyegon ne omole pacho ka ndalo machuok bang' loyo midila mar goldi e ng'weye mag mita 1,500 Oregon e piny mar Amerika. Kipyegon ne oloyo midila mar gold kendo ne tim Kenya e ng'weye modonjo e odiochieng' mar 6 odiochieng' ma kawuono. Kipyegon ne orwake alap ndeke ma JKIA kod apisas madongo mag piny owacho kaachiel kod mag riwruok matayo ng'weche pacho ka Mano Athletics Kenya. First of all, I want to say thank you so much for the whole warm home welcome today. I'm so grateful. I was not expecting this, but I'm such excited. I can say now I'm really looking forward to get what I'm still missing in my pocket, which is world record. And I hope I'm gonna work hard and pray God to give me that strength to achieve the world record.
Jaloch nyading'wen e Afrika e dirotong Julia Siego goyo oriti ne piem madhi nyime Oregon. Maen bang' kane orem dirotong mita madwarore maedhi nyime kod piem go. Yego ne odirotong mita 79.6 kane dwarore mondo odir mita 83.5 mondo oyud thuolo mar dhi nyime gi piem. Yego bang' gol e piem go ne oyango ni piny Kenya oserem timo makare e piem mag Oregon. Kata kamano gichomo wegegi e piem mag Commonwealth Birmingham, piny Ingereza, kama gigeno loyo midila mathoth. In doing so well in these championships, and it happens in any sport that you know, sometimes you do so well, sometimes you don't do so well. But to me, I'm happy that I made it to be here. It's been a difficult period and competition for championship for all Kenyans, but then we get disappointed the way everybody else gets disappointed, but then, you know, you thank God because we made to be here. And every other competition is different from the other, and for me now I'm shifting focus to the Commonwealth Games, which I know it is going to be a very difficult one again. We have the top athletes in this championship who've done so well coming there again, so it's another opportunity for me to, you know, to see where I can be before the year ends. Ero kamano nyako Ramogi gie kinde ni adhi somo moko kuom duoko kata ka gitin kamano kaluwore koda kinde mabende chuok. Nyando Rescue awacho ni awinjo maler ka antiere ahero ka. Beno kinda mar God Kweru ka awacho ni kababa asego touch kaka sadhi. Benedict Onyango wacho ni I'm tuned in from Soweto. Kaklin Junior to wacho ni watching live from Uriri. In mikao thuolo mari mar bedo kodwa e chenro ni wagoero kamano warom kendo e weche manyien mag oimore. Nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa Elizabeth Otieno.